msoko chon implementation pram na koko ket gini yatim gibro bedo kendo ka gidhi ng'anyo. Lakini Steve Gerry mana kaka wakili wange ni mana kaka constitution pram na katiba mapacho kaka kawacho nyaka sani kwan kata mna gi waonge gi apisas mago ka duol mar IBC dibed ni piny Kenya wacho mo style mar piny Senegal. En gimanya wacho ni en unfortunate ni onge IBC commission esama wawuoyo nieri. Esama wawuoyo nieri bende constituencies of 20 onego bed ni bedo reviewed. Commission monego bed ni undertake revision noero en IBC maonge office. High Court Lady Justice Mugure Thande nowacho ni that recruitment mane panel manoyier gi Ruto onego bed ni dhi mbele gi yiero apisa meke IBC. Mano e kaka onego bedi. NADCO nieri en gimanyalo wacho ni en kaka inya wuotho e streets tiyudo ka magician wacho ni ntie mach kato kinyo to onge mach. Mane NADCO. Onge. Number one, nen ketho pesa meke taxpayers. Jomine no wuoyo kae Kalonzo Gine no chamo salary for those sittings mane gitimo e NADCO noero. Nkech nanti allowances. Yes, from the taxpayers money. Number two, gima gitemo kinyo kaka jogi no biro idwa chako wuoyo. Nigi chako wuoyo nikech ji ne ng'anyo e streets. To ji ne ng'anyo e streets nikech ano. Ji ne ng'anyo e streets nikech teko mar piny noheo gi kiuchumi. Ji nok nyal afford mogo mondo gichiem. Ji nok nyal afford pesa mondo ginyiew godo chiemo nikech inflation rate no dhi malo. Reaction mar police ne nango kane jogo nene streets. Ne neko. It was nothing short of neko. Kani dhie Kisumu, police ne monjo joluo e udigi. It was something mawanyalo wacho ni butcher, massacre. Nikech onge justification minyalo timo ni dhi goyo demonstrators e udigi. Koro mano ne gibedo piny ne gidwa wacho gik ma ginene Kenya. NADCO report noero oko kata for any justice make families mano lose their members, oko kata for any restoration mar family members mano bedo maimed, injured, butchered and killed by the police. What has it catered for? Okata for Kalonzo Gine or jomanya luongo ni the political elite. Gi kudwa ni giket offices. Gi koro kaka office mar Mudavadi. Ma is unconstitutional, by the way. Gidwa entrenche a constitution. Gidwa keto kendo ni koro wabed gi prime minister. Mage gik ma gidwa ni gi implement. But kane gidhi ni gidwa wuoyo, ne gidhi gi pretense, gi wuondore ni gidwa wuoyo ni giloso ne jo Kenya mondo kako bedi. Nikech report makamano napoko chwal nwangi ni nantiere bi partisan talk karam na twak mar thik. E twak mar thik makamano ginore mabende nomiyo jopiny dhi ng'anyo karam na jotelo naseyo jopiny mar mondo mi dhi ng'anyo nen kaluore kod high cost of living. Kinyo karam na NADCO report magunge. Kata kamna mwalimu kwa karwa kikaram network makamanya kasani